E kinde ma piny Kenya ikore ne somo budget ma higani, ridruok mar nengo ngima pachoka ok odiyo mana jonyiepo kende, to nyaka johala matindo ma pachoka matemo kar nyalogi. Kata kamano, giyango ni ok osebedo mayot negi kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Lipota marwa Millicent Adhiambo olimo moko kuom johala e chiro ma Kibuye kod Uhuru Market mayango duono mar ohala masani gineno e ohandgi. Pile ka pinyoru, weg ohala ma pachoka yepo ka gin kod geno. Kata kamano tinende, geno no dhi ka duono. To nang'o? Miche gi miche mag weg ohala matindo, yor yuto margi kuom higa achiel sani olokore yulo ayula. E chiro Kibuye, picha mako johala moko kayul tero, moko okumo, moko pango mwandugi, ka moko to dengo kaluongo jonyiewo. Waradogi Caroline Owuor mauso mtumba mag ronda nyithindo kod nyawadgi Jagwa Otieno mauso wuoch gileronwa ni kuom dweche 12 sani ohala okosebedo mayot kodgi kaka jomtumba kaluore ni kaka gimedo wero kaka bech mwandu medo idho kendo gisebedo ka gihinyore nikech kata ndhatho mag mwandu magiwaro bende koro dok piny. Kaka wamedo wero kaka bech gik moko medo idho. Bech gik moko osebedo ka dok piny kech ne wan gi geno ni bang' somo budget ma last year gik moko nyalo dok piny. Ok osebedo ka timore kamano. Gik ma uso bechgi biro mopogore gi bei mopogore opogore. Nitie ma kawo gi 15,000, nitie ma kawo gi 20. To be lokruok ok osebedi. Madang' awuondi ni samoro aseyudo gir 15 kata gi 14. Wanya wacho ni wero no medore. Kuru jogno kar duoko be pito quality mar wuoch ma war bene giduoko piny. To customer ng'ama ng'iyo quality. Koro chuno ni wadhi asara, koro wadhi piny, koro idok ka kiwero. To gimiwero kono nyade matin to expenses be nya end up no chame te. Koro end up ni gimido malong' manya konyo ngima ni onge. Komachielo, e sekta mar uso chiemo kaka omena kod mwandu mang'aw kaka nyanya, Esther Onyango kod Caroline Awuor mose uso kuom igni bora, yango ng'ikruok magineno e ohala, ka gikoni pesa onge, kaluore, gi osuru, ma sirikal ne omedo e mwandu mochuno, kod mauta, magikoni e mariembo gimora mora pachoka. Omena nam, ng'eny gi thoth gitiyo gi fuel. To fuel kose medi, to at least gimora moro medi. Kaka an jo omena, nengo dhi malo. Chon, ne wayudo gunia, gimoro kata 4,000, 3,000. Sani, wawuoyi 10,000 gi wiye. 10,000 gi wiye no. Kiuse midogi, ok yot. Samoro nyalo biro kode, to chako dhi ong'adi. Waseneno ng'ikruok mang'eny e yor ohala nikech pesa doko matin. Pesa bende ok chopo e lwet jopiny nyaka mashinani. Magi timre kalure gi taxes mane sirikal impose e bidha moaomo. Magi timore kalure gi distances mwakava ka wakelo mwandu, transportation cost bedo malo. Miyo ka pimo ohala manye watimo higni mokalo chien, gima wantie kawuono ni kata bedo ni sirikal koro bro somonwa budget to ohala to ok odhi kodwa maber. Bernard Okoth ma en jalos kombe Kibuye kod jowetene koni kaluore gi budget misomo higa ka higa mamiyo ochumi siko idho oan gi duono mokalo nikech kata bei mane giwero godo odhi malo kowuok e siling 350 nyaka 450 e mita achiel mar law kom e kinde ma pesa mijuogo bende medore piny maru to jonyiewo be ok mienji. Inyalo for instance material per meter no wanyalo ware at 350 but koro kalure ga economy osebedo kadhi budget misomo yearly iro ka material mane nyalo waro at a cost of 350 sani ware at a cost of 400 or even 450. Kwan jonyiepo odok piny ahinya kalure kaka economy sani tek. Some years back dhano nyalo juogo even as little as 10 shillings but koro as years go by ido ka pesa mijuogo no medore year after every year. Kila ng'ato ka ng'ato ywak ma gige mag bawo ging'eni gin kaka luxuries. Ng'ama nyiewe en mane samoro osebedo well prepared nikech ng'ato samoro nyalo koso pesa ok onyal biro yudo pesa monya nyiewo go kom nikech kombe gi wauso gi pesa mang'eny. Mondo me yud ka ng'ato wuok kamoro mabiro nyiewo kom mar kata siling 50,000 ok en tich mayot nikech yuto ni piny. E chiro ma Uhuru Market, Lavenda Atieno ma en Johan Duka yango ni bech mauta mamiyo nengo wuoth medore ka gidhi wero miyo giyudo lal e mwandu kaka mogo, sukari e kind mamoko kendo kata jonyiewo magi mag mok kuon
thothgi sani odok e arega. Chono aromogo 1500 to 1600 but sani mogo sechopo 1970 2020 bel matin gi maduong. Koro inyalo neno difference no oidho duong. Kata kwa dhi wero to transportation imedo. Nyaka wamed transportation nikech mogo boidho gik magikelo. Alafu poko okoyot sani otek. Joloko yango ni sani pogruok maduong' nitie nikech kata mana e dwe ok ginyal yudo nyinyo mar ohala mane giyudo higni mokalo. Like before in a day ninya was up to 10,000. Sani nyago mkara mondo 5,000. Nyiepo dok piny kabisa. Kala sani kuma uweni wan gi nyithiwa moko mantiere school ma noriebne school fee pok ochuno nyaka sani to pesa be wakia kaka dhi yude nikech otek. Iyudo ka pesa mitimoni idwa ni chiem emada chulo ni rent emada tero nyathi school gi gik moko mang'eny. Koro rate ma dhano dwa nyiewo godo nitie gik iluongo ni basic needs. Dhano miyo basic needs priority. E kinde ma giywago mondo sirikal odwok piny osuru ma hinyo sekta mar ohala e budget mibisom gikoni sani ohandgigo gidhigo mana nyime nikech gionge yo machielo mar yuto. Ato sani gero ko ata ogego mabe kaka no land wach kazi mtaani na tema tek mondo abla mondo ayudego dipo kaliso jabus na at least kade pesa kazi mtaani ne kama ke matin mi wasing mi abich pila no at least ina math nyado 15,000 moro medega stock. Wan kwayo sirikal ni ko yie to med no olos no apiny odwok no nengo gik moko ma dhano tiyo ga ahinya. Akwayo ni sirikal owinje ywak johala moloyo odwok no nengo gik moko piny mondo dhano yud kaka lokore. Sana full ko duoko to tiko weche gite nikech kata kidhi duka jaduka koni mana ni en siling abich to na ome kama ameda riyo kidhi wero japur koni ni na atiyo gi mauta mang'eny ka gopi kichake dhi transportation jamtoka be wacho ni mane mauta medi kwayo na maduong' kande serikal nyalo winjo ywak kaka johala ma Kenya do duoko no fuel piny because that is a controlling factor in business. Kakoro oganda rito lendo mar budget johala ni e chiro makibuye mana kaka johala mamoko matindo ywak ne sirikal mondo odwok pek ma okwako sekta mar ohala odwok piny osuru ma ijogo mwandu mochuno e kin fongruok mamoko mabiro miyo ohala go ok podhi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.